Nyakaramogi arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Jaod bura ma Lego Usonga Sam Atandi opako chenro mar piny owacho masiro chiwo opande manono e gwenge ma Kaluo kojiwo oganda mondo mi oti kod thuolono mar neno ni gikawo opande. Kolose gi nyakalondo mar Ramogi okinyi ma kawuono, Atandi nokwayo ni oganda bedo gi duol e pok mar mwandu mag piny kaluwore gi kwan gi, kendo mae emomiyo oganda Luo nyaka koro wuog oko mondo mi okaw opande kendo ndikre kaka jogo ombulu motelo ne yiero maduong' mabiro. Nitie joluo about 1.6 million mapaonge ga ID gi kura. Waran mondo jogo te wuog oko mondo okaw gigo nikech en gima ikawo nono. Kisekawo kipande tiduogo tikawo kura. Mondo wabed gi numbers. Nikech numbers no kata wadwa ni wawuondre. Yes. Ng'eni okungo mo ni cha lose about numbers. Kik wawuondre wani representative democracy. Namba ni magoli oko. Gimoja is a fact. To nyingi jigoe lakini on that one is right. Nyaka wabed gi numbers kwanya bedo gi weight. Wadwa bedo gi numbers wama sama ang'waseli yiero to present dirango ni to kura dimo yudo go Nyanza. Kosta wachako kura kore kodhi MPs mayier. Kore kodhi no DM okay wan kudu alliance to ukelo MPs adi. Ukelo governors adi. Ukelo MCS adi. So senators ukelo adi. Gige nyaka ber collected. Eka gige ma form weight. But the first weight and kura dimo wikech kunyaka nachanwa kura mubero go president. To kakoro jo Mount Kenya gi kikodhogi. Kuro nyaka wabe wanyako replace jo Mount Kenya go in numbers. Okay. Wakwayo joluko mara mantie nama onge gi kura kata ID go koko. Okay. Ibiro kelni ID modi bed go modi kaw kura. I'm not very surprised ni nitie jodongo ma 70 years moko kaw ID.